Nyakoro mag report mowuok e tong' mar Kenya gi Somalia yango ni ruodhi abich e kaunti ma Mandera ne omaki ondhi kendo lal godo gi jomoko machich ni gin kweth mag jolweny mag Al-Shabaab. Apisas mag arita e gwenge go ogolo report ni ruodhi go norik owuok e gwenge mag Wagadud kadhi e lwak e yor tich e kinde mane ondhigi ma olal kodgi. Apedha dhi nyime mar manyo ruodhi go ma ichich go ne oring odhi godo e piny malibamba ma Somalia. Muny makama biro motelo limbe jatend piny Kenya William Ruto bigeni dhi timore gwenge mag nyandwat mar ugwe ma piny Kenya koriwo nyaka kaunti no ma Mandera. Report motenore kod ma nyakwaro Mgajwang en mano bende wabiro kelo ni kinde ma biro nikech en mano bende waiko ni yo makare koluwore kod mako ndhiyo kendo lal kod ruodhi mabende otime gwenge mago mag nyandwat mar ho mar okak mabende kod chich ni omaki kata ondhi molal godo kod kweth mar Al-Shabaab. Chenro mar manyo gi en mano ma kaka kanyo en ma dhi nyime ka mai kaka en. Nyakoro magimano report mobro luwo machiegni kaluwore kod ni ruodhi gin jogo meeting mar rito gwenge mopogore opogore ka inyalo mak abich kendo lal godo en wach ma piny owacho luwo machiegni. Ka wadhi nyime, jaod bura ma Suba North Millie Odhiambo koro wacho ni deko mobila deko go e kaondamo mar chik ne achije matimo maundu mag nek en achiel kuom gigo mamedo nyayo timbe mag nek masani medo jimbore gwenge mopogore opogore pacho ka. Millie wacho ni obila kod bad migawo madoho nyaka tim mapiyo mane oni achije mag nek oteri e doho kendo yalogi matwegi kod ketho kakoni mano nyalo miyo joma ni kod paro matimo nek obed gi luoro. Jaod bura no okoni kata mana timbe mag nek masani ojimbore piny luo thothgi biro nikech rem mar piny owacho kawo okang' mager mar kum ne achije mag nek mondo konye duoko piny chien nek mosebedo kadhi nyime gwenge mopogore opogore pacho ka. Bende kwedo nek e yor pala ma obedo gwenge mopogore opogore kaunti ma Bay Ngeso mokalo ma thothgi ne okel kalore gi gwando ke weche mag hera ka okone joma ni kod pogruok e kindgi mondo manye ka ginyalo loso weche moko kawo okang' mar nego ng'ato. Siro makowa Suba South no onege ji ariyo, Suba North onege ji ariyo. Suba North onege nyako moro mawego kendo no onege ng'ato be ogongo tir ka mbajo gin jok mang'eyo kabisa. To kiyudo ni cases bilago ng'eny gi ni mara kia ni ji laro mon kia laro nyiri matindo nyithi skul. Mokwongo gimitimo gi nyathi skul akia nikech chik ok oyieni. To adwa mana ni mondo akwa jothurwa ni wan kaka oganda nokwang'iyo gi neko gi chwero remo. Kuma tinde wayude mayot mar chwero remo ni akia no akanye. Akwayo jodongo gi jo kanisa mondo waloke kitwa nikech kiyudo ni kanisa ema ng'ato donjo nege nyaka ng'ato e kanisa. Tiende ni onge gima sani waluoro. Kato gik mabe ji ndike social media miyo wa normalize gik maricho. Ng'ato wacha acha to ka ng'ato tugo koda tanego. Tikia ni ng'ato to tugo ko wacha dieri. Weuru kaw gik musome e mbui nukaw ni gin gik madieri. Akwayo police mondo kawe atua motegno kuom jogo matimo maricho. Kadhi nyime jatend kweth ma thoth od bura mar Senate Aaron Cheriot onyiero riwruok mar siasa motele gi mane en jalup jatend piny Rigathi Gachagua. Ogaye maduong' bura mar Wiper Stephen Kalonzo Musyoka gi jodito mamoko kolose gweng' ma Chesinende kar chung' bura ma Kipkelion East. Cheriot mabende noten gi jaod bura ma kono Joseph Cherorot onyiso chir ni jatend piny Kenya William Ruto bedo loch e telo mare mar ariyo kaluwore gi tich makare mar dongruok gi telo mar demokrasia. Ambaye ulikuwa naibu wa rais. Wacha hiyo vitisho yako bana. Hata mimi nasikia unasema ati rais atakuwa one term. Sasa wewe hata hukumaliza term moja wewe mwenyewe ni quarter term na unatisha wengine ati watakuwa one term. Wewe umeshindwa na kazi bana. Kaa nyumbani utulie uoneshe vile Kenya inaenda mbele.
Mimi najua hii uchaguzi ambaye inakuja itakuwa ni competition kati ya wale wanaamini kwamba Kenya inafaa kuwa nchi moja ambayo Wakenya wanakaa kwa amani, na wakabila na chuki wale wanaendesha siasa ndogo ndogo ya ukabila ya kusema sehemu hii na ile. Kwa hivyo hii siasa ni siasa ya bonoko, na ningependa kusema wale wanapinga mambo ya SHA, ukienda katika county zao hao ni wanaongoza. Hebu mfuatilie, muangalie. The king of the politics of deceit is none other than Rigathi Gachagua, and we say we must stop that, and we support the government of the day to implement the plan so that these people from all the walks of life can have a meaningful gain because of the plan of William Samoei Arap. Kapod wantiere weche matino rekod siasa. Jaod bura Mabel Gut Nelson Kaecho wacho ni jatend migawo majotije piny owacho Justin Muturi idhi teng' lwete mogo kochakore odiochieng' ma kawuono. Koloso gi od fwambo mar Citizen, Koech kawuoyo chendo mar Daybreak okoni Muturi odwaro kende wuon kaluwore gi seyo mosebedo kochiwo kotudo piny owacho gi mako ndhiyo lal kaachiel gi nek mag rowere ma pacho ka. Kama bende Muturi nyotudo jatend piny Kenya William Ruto aching' gi timbe makamano. Muturi mabende osebedo e para manyime kwedo ndhicho kaachiel gi nek mag rowere thurka ochiwo siem ni tim makamano biro ketho piny Kenya, konyiso jatend piny William Ruto mondo kaw okang' mapiyo mar tieko timbego. When I see CS Muturi going to the mortuary, when I see CS Muturi raising this matter of abductions in a press conference, when I see CS Muturi and his attitude of late, I know what is happening politically. Okay. He simply is a man who is daring the president to fight. And I'll tell you this before I close, that he has called for it, and you will see it. In a week or two, CS Muturi will be home. He'll be fired. He will be fired. He has pinched the president's nose, and I can tell you for sure, he is a man going home. It can even be today. Wadi Meru, Jaod bura ma Buri, Mugambi, Rindikiri, mabende njakom ma Jaod bura ma wuok Meru, kwedo josiasa masundo gai mar doho mathurka Martha Koome mondo gwe tao. Kowacho ni okang' makamano onge mise mora mora. Mugambi wacho ni tend doho onge lweto gai mar doho kende. Kadul mochune tayo doho JSC ema nigi ting' maduong' mar kaka doho tiyo. Oloni okang' madwaro Koome mondo mi ogwe tao en mana chenro mar maukum jotelo madwaro kaw lemo omak gi oganda jomeru. Kuom mano gin kaka jaod bura gibiro dok ne Koome. Martha Koome ndiye chair wa Judicial Service Commission. Na Judicial Service Commission ndiye inashughulikia na mambo mengi ya mahakama. Sasa mbona mnasema Martha Koome aende? Mbona usemi Judicial Service Commission yote ibunjwe? Mbona mutaki kusema hiyo Judicial Service Commission ichunguse hayo maneno? Kama wewe ukiwa wakili, kama wewe ukiwa mtu binafsi, jambo likitokea ni jukumu lako kwenda kuleta evidence ya kuonyesha huyo jaji ni corrupt. Wadi gwenge mag Molo bila mago kwach kich ondhi achiji abich metido kod nek mar Richard Otieno manong'ere kaka Molo President manomonj kendo negi Elbagon tarik 18 dwe mar achiel higani. Obila yango Geoffrey Mavado, John Ndegwa kaachiel kod Jorim Ngonga kaka chije madongo enek makamana. Chije mamoko ariyo magin Clinton Simantu kod Peter Moniki bende itudo kod nek makamano kalore ni gin ema nigi ting'o achijego nyaka kar monj. Magi yangi kinde ma chije ma itudo kod nek makamano sakchwal e nyim doho doho ma Nakuru. Kawadhi gwenge mag Nyanza, jobodaboda mowuok e sub-county mar Rieda e county ma Siaya dwaro mondo piny owacho mamalo kanyakla gi mano mar county omigi tije kaachiel gi orage e piny owachono. Kotelne gi jata chendo mar jobodaboda Mama Diany Vincent Akumba kaachiel gi jakom jobodaboda ma Missouri Jack Lazaro. Joriemb bodaboda go okwayo piny owacho mondo dewgi e kinde ma ichiwo orak mopogore opogore maggi. Kagiloso e kinde romo margi e dhowath ma Missouri, jagoro mar jobodaboda ma Madiany moyie mano Janet Atieno gi mano mar Missouri Eli Ouko kwayo piny owacho mondo dewgi e kinde ma ntiere thuolo mag tiegruok
e piny owacho. Jo bodaboda go dhi nyime kod ng'ur ka giyango ni kinde ma okalo thuolo mag tije osebed ka ichiwe kaunti no, kata kamano osebed ka iwegi oko e thuolo go. Umbrella obede gi project kuom ranyisi kaponi lagi sako mara ngwen ingi wachwa Eno kamiyo jogo ketho trend mwada dhigo no. Wan gi penjo mokwongo. County government Masiaya awagombo ni this time round mondo ka tenders owuok to gitem gi consider grube mag boda ma wantiere go within Siaya. Awakwayo weche mag funds ma wuok Siaya mabiro ne grube mondo miwa e yo manikare, kendo ka wagombo ni mondo ketnwa okenge matek mamono jo boda yudo pesa Masiaya. Wan gi tenders madonjo, wagombo ni mondo wabende wa benefit e tenders Masiaya. Adwana wachi na sirikal kalure gi chike mane giseluongo ma ginyisowa ni nyaka to koro to gikonywa e wacha ritane. Nyaka wariembi ka owachiko yienwa ne ng'ata ma en jaboda nyaka donje riwruokwa mar boda sekta wa mar boda. Number 2, wagombo ni ka ina member nyaka ibed gi tagwa manyalo identify ni AI stage mane nyalo konyowa e yor kata kiyude jali kata ka samoro jo maundu samoro oataki kamoro. E grubwa ni wantiere gi youth manyalo gombo dhi mbele kata gi yor somo. Akwayo ni kaponi nitiere chance mar training moro ginyalo oro jog gi moko to wuothe grube wa kalando nikech wacho ok chobnwa. Gitim mano mana kaka gitimo kinde duto ka gidwaro wasechombolo. Koro wakwayo sirikal ni sama kata training morumo kata educational fees moro kata educational funds moro to nyalo konyowa godo mondo wan bende wadhi through training, especially when it comes to acquiring licenses. Kaudhi weche mag alwora, jatend migawo mar alwora Den Duale onyiso jodak ma Marsabit mondo dhi nyime gi nyayo kwe kaachiel gi riwruok mar oganda ma ok ging'iyogo gi dhoudi ma to ging'iyo dhoudi kod din. Kolose gweng' ma North Horr e kinde manoyawo ayanga chenro mar gedo e skund primar ma Chalbi Muslim, Duale osingo mang'iewo bas ne skundno kaka yo mar konyo jopuonjrego mawuok mabor to dwaro somo. Limbe ma kamano kelo kanyakla gavana masani ma Marsabit Mahmoud Mohamed kaachiel gi mane jatend migawo mar omenda Ukur Yatani kendo gavana mokwongo ma Marsabit. Jotelogo no iko pogruok manie kindgi kendo bedo kamoro achiel. Hao wananchi wako sawa sawa, wale watu wanagawanya ni sisi, na sisi leo tumesema pamoja na wafanyabiashara wetu pamoja na wasomi tuwe katika serikali ya umoja ya Kenya. Kwa Kristo, kwa Waislamu. Mimi na mimi nataka niwapongeze na wamesaidiwa na watu wetu wa security. The last 2 years, 3 years, Marsabit imekuwa very peaceful. Hata gavana anajua tukisikia mara nyingine kelele huko Northern Kenya tunamwambia si mnaona hata Marsabit imekuwa very peaceful 3 years. Imekuwa mfano. Nataka muweke amani. Nya koromo giro kamano kuom ketera mogi TV chenro poden mar migago pod wantiere kod mathoth omiyo kik idhi mabor. Win big in seconds. Aviatashabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Changamkia Aviata on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. My brother, chekini story flani la penjuzi mtani record manze.
Lakini bro, kazi itakuwa tu ni kujaza simu na hizi mavida. Ai, kujinice tu kaka. Mwananchi gani huyo anarada medali ya pesa? Leta tenje ni kusho vile tutaomoka. Citizen Digital wako na platform fulani kwa site yao inaitwa Wananchi Reporting. Hapa unaweza tuma story yako kwa website yao ama kwa app yao ya Citizen Digital. Na kama hiyo process ni ngumu, unaweza tuma story kwa email yao, WhatsApp number ama uitumie kama SMS. Alafu gani napataje bro? After story yako imepublishiwa, hapo ndo una receive 1000 kwa simu yako. Bro, au umenichanua. Don't just witness the news, be part of breaking it. Download the Citizen Digital app and share your story with Wananchi Reporting today. Citizen Digital. Gin gi paroni ka giketo param gi karan mondo fukaits kamora chiel gin gibiro winjore mano gima ano kanyal yiego kata matin. Nyako ni nigi chira ahinya kendo en nyako motegno. En onyalo kata chiwo ngimane ka mondo kony ng'ato. Gigi te otimo mana nikech hera. Nitie gimoro achiel ma pod chacha. Nyasi mokwongo ne walalo niha to kendo sani metali. Ano kadwa ng'eyo ka ng'ato ni kaka taka onge nikech wan nyaka wadhi nyime gi Swaya Mvara. Indulge in the moment with every spoonful of Delamere real fruit yogurt. How do you expect me to live without Tasha? It looks with all due. Viusasa brings you the most thrilling, emotional and inspiring dramas. Meet Monica, a beautiful young woman with big dreams and a burning desire to escape the ghetto she grew up in. Will the world she's trying to leave behind pull her back? In Ahadi, Hans, an orphan, returns home to face his late father's will. He's expecting money, but Hans lied. On Makanika, there's a talented musician who just needs one break. I have no time. Give him a chance. Will his music career survive, or will the streets take him back? You just have to work hard. These are the stories that will keep you hooked only on Viusasa. I wanna tell you I love you. Erokamano kuom medo kete Ramogi TV. Sara Wairimu tudogi ketho manek ma jawode mosenindo Tob Cohen e gama gana riyo ga par kod ochiko podi biro mana dinne nyaka tarik par kod aboro dweni nyaka dobi ng'ado kaponi biro we thuolo gi Rambun. Familia mar mosenindo Tob Cohen okwedo okang' mar we thuolo e Rambun ka gidwaro mondo joneno ariyo manie bwo arita mar piny owacho ochiw neno margi motelo ne okang' ma kamano. Kinde mag familia no bende okwedo okang' ma kamano ka gidwaro mondo Wairimu odar e ot mane gidakie gi Cohen. You are dealing with the witnesses under the witness protection. Yes. Okay. Under the witness protection. Yes, before we begin, Your Honor, we have an affidavit sworn by the Assistant Superintendent of Police. Yes. Maxwell Otieno. Ka wa dhi nyime kwa were gi weche mago mag doe ni komiti mar thieth e dwa mamalo kotele kod jakom mar komiti no maen jaod bura ma Ndebes Robert Pukose dwaro mondo michuog duol mabiro rango weche mag thieth e pacho ka kendo tieko midhiero masani omero sekta mar thieth. Dwaro makama biro e kinde makuku mar komiti no moting'o ji 20 dhi nyime gi winjo paro mopogore opogore e wi yore minyalo tieko do midhiero masani okwako sekta no. Igero ni kuku no biro kelo liponde dwe manyien bang' jatend piny Kenya William Ruto podhogi mar bedo apisi ga mokalo dwe mar abiriyo. Graduate training of doctors, I'll tell you as an example, and all the other people. These people work. Your chair said it is 1,000. Those 1,000 people, they are postgraduate students.
If they are not there, Kenyatta will not run. Dr. Rwasa was there recently. You tried to pay them, right? Yeah, because the counties are paying them, but they're working in Kenyatta. The governors are right to refuse to let them come. No, they are now just refusing to release them. Then they'll go on strike. But the counties are right. Because you can't, the employer will pay a guy who is working in Kenyatta or in Moi, but you are paying it and you are in Migori. We had made a proposal. I think it was passed in one of the budget things, that let those positions be declared training positions. And if it's MED, Kenyatta should say, I need so many training positions. And the university, we don't have somebody from the university. The university can only admit postgraduates against that number. Moko mskunde ma pacho ka kwa mondo weregi akwede ne jopuonjre kada jopuonjre manyiri mawuok e dhot mar Islam kendo winjo yiene gi rwako lepgi mag hijab. Kagilose nyasi madhialo lep hijab e piny mangima county ma Vihiga. Jodito mag Islam ma kono wacho ni lewnigo ok owinjo ma jopuonjrego ratiro margi mabedo kanyakla gi jowetegi mamoko marako lewnigo en mana yo mar nyiso luor ne din mar Islam. Gilone akwede mamoko kuom jopuonjre manyiri ahinya to jo-Islam yudo osebedo kamiyo gi luoro kendo thiro lek margi masomo kendo kelo lokruok e piny mangima. Hijabu si vazi la kumkandamiza mtoto wa kike. Ni vazi la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambalo ameliamrisha kwa ajili ya kumkinga mwanadada asiweze kuudhiwa na watu. Na mojawapo ya rais ya mwanamke ni kuvaa hijab. Hata kwenye constitution yetu imekubali ya kwamba kuna freedom for worship. Kwa hivyo mara nyingi tunaona kwamba watoto wetu wakienda kwenye mashule especially secondary schools za hawa wenzetu wanakatazwa wasivae vazi la hijab. Yet hiyo ni part of worship. What has hijab got to do with somebody's performance, whether in school or at workplace? It doesn't interfere with our performance. So we are saying, even in workplaces, can we stop that discrimination? Can we accord the Muslim ladies, the opportunities that they deserve? If somebody is qualified for a job, give that person the job. This is such a good day because we are having young Muslim sisters, our young Muslim sisters and daughters being brought into what is the norm. And we need to celebrate this. We need to have we need to give them as much support as we can. And we hope that going forward, our Muslim brothers and sisters are going to organize these events more and more. Pinyowache County Manarok onyiso jonyuol mawuok e gweng' ma Olede Kesi mayudore kar ting'o bura Manarok West mondo ne ni jopuonjre manyiri ok omako iyo mohiu kaka yo mane onegi yudo thuolo madhi nyime gi sombgi nyaka e mbalariany. Kolose skund sekondar ma Olede Kesi, Gavana Manarok Patrick Ole Ntutu olo ni jopuonjre ma yowuoyi bende owinjo ne ni otimo makare mondo migiriwre gi mbalariany. Magi ne oyango e kinde ma nonro pod keto gwenge Manarok kaka achiel kuom mago ma nyithindo manyiri kadhi midhiero moting'o iye ma ohiu kod keny momondo marocho chenro magi mag somo. Ya kwamba tunashukuru leo tumekuja hapa kuona watoto wetu na wote wanaendelea kupita mitihani, na tunataka kuambia wasasi ya kwamba tumefurahia vile tunasupport hii shule iendelee kufanya vizuri kwa mambo ya shule. Pia tunasema wasichana wetu na wafulana lazima wasome mpaka wamalize university. Hii mambo ya early pregnancies na early marriages hatutaki. Let us follow them. If they have issues with school fees, those who come from very humble background, let us follow them up because we want to help them even in their university so that they can excel in education. Kweth jopuonjre mag mbalariany ma Nairobi ne omonja PC mar board macholo omenda mag hola mag somo ne jopuonjre thuru ka HELB kagi ywak ewi deko mag omenda go. Jopuonjre go ogo tach e nyim apisi ma Anniversary Towers kagi ywak ni ok ginyal chulo omenda mag somo giwegi kalure gi deko mar omenda go.
nochuno obila mondo miyo chop kanyo kendo keto arita magengo tulo muoch. Kata kamano jochung' mag jopuonjre ne oyiene gidonjo kama apisi mag HELB nosingo maneno ni gichwalo omendago giko mar odiochieng' ma kawuono. We are gathered here today because most of these students and their friends in the hostels, they have no money. For a whole month now, they have been taken through circles and rounds. Nasai, it is 1 month through tuingia shule. Held by Jaingia. Wengi wana kazi. But numbers. So, watuambie, when will they give us our money? Because we are having a difficult time to survive. Si mnajua kulikuwa na kesi kotini. Unajua hivyo? Na koti ikasimamisha kila kitu. Lakini hata hivyo, hii weekend tumelipa karibu bilioni 3. Saa hizi ndio imeanza kuingia saa M-Pesa. Mtu yote ako na M-Pesa. Pesa inaingia. Sasa first year na second years. Utapata. Jopuonjre dwaro pesa ne chendo mathoth juma mwadonje be juma mapek. Jodak e gweng' ma Alara, Nyambija e sub county ma Wende county ma Migori osebedo kod midhiero ma yudo pi maler kendo koro ginyalo buonjo bang' yudo pi maler ma gedo mare osir kod board migawo ma piny owacho ma Lake Victoria South Water Works Agency. Apis jaod bura ma Wendo kod kanisa mar Catholic. Juma nigi mathoth. Kuom higni mathoth dagego mag Alara Nyambija e sab kono ma Wendo osebedo ka wuoth mabor kamanyo pi ma gitiyo godo ka wuok e aoche kata sogni ma ochido nikech nok mar pi maler e gweng'no. Tiyo kod pige mochido simo kuom jodak e gweng'ni yudo tuoche ma opogore opogore ma ikelo kod pi ma olil. Chon ne wayudo pi molil e aora. Bang'e nokunywa sokni to nodoko dinore man gi kute. Pi nolil ma iwane kayowa. Kata kamano, wuoth ma jodak osebedo ka wuotho giko to koro rumo bang' yudo pi maler ma gedo mare osir kod Lake Basin Development Authority, kanisa mar Catholic, kaachiel kod apis ma jobendo ma Wendo Walter Wino. Ochego lil kendo pi giduono. Koro wadwaro ne wan gi dwaro mondo wayud pi maler to moloyo mondo okony nyithindwa. Kane joloka mosiepe nobiro ka to neno nyithindo adieri ka tindo kendo timo buru to pi bende oyudo ok yot, ne gikonyowa gimiyowa pesa madirom $2 million. Kendo Bishop Michael Odiwa nomiyowa rusa mondo wapatna gi sirkal wati kanyakla. Security chakore kodwa wawegi, omiyo wan kaka jo Alara community gima ber ma wan go kaka wuono kik wawe jo maundu moko bichak ketho gini. Ang'eyo ni nitie joma kata pipes muneno tero pini ka ginwang'o opportunity to ging'ado pipe. Pini magedo mare okawo omenda mar $11 million igeno ni dhi tieko midhiero mar pi ma jodak gweng'ni mag Alara Nyambija osebedo godo kuom higni mathoth. Konyowa e pige molil mane waomo chon, okonyowa e ting'o ndoo kwadhi aora. Sani kora kama nyathi dhako mata koni kawa pi kodhi omna pi kaseriedo kibuche na kama obiro maber ma wede watete te okelonwa ni. Namanyo pesa through sirikal to watudore gi jo Lake Victoria Water Service Works ma wan go kaka wuono motelne gi injinia Gwanda gi. Midusa Paula Gwanda meteruogno mar Lake Victoria South Water Works Agency mane oteno jobeno ma Wendo Walter Wino e kinde yawa yanga pigni ne wani pini dhi chopo ne oganda mok tine gana uchiel. En pi muhimu kabisa madhi konyo jogweng' gi skunde makagi. Koro wakao boholni kaeto waketo pump kendo waketo ne solar system. Mago pigno. Agwanda wacho ni Lake Victoria South Water Works Agency kao kalo kuom migawono mochwe keyo pi e pacho kae. Koro ikore mar konyo ne koro oganda obedo kod pi maler e gwenge duto e pacho kae. Wadwaro ni jo community orite. Nikech wang'eyo ni thagruok mar pi osebedo gima chendo e gwenge kendo sana mag rural. Gimotiyogo mokwongo ni kuonde mosekunye pi to pi ng'eny to ne ok oyud teko mar keyo. Wadonje mokwongo. Waluongo ni mago low hanging fruit. Mondo kama noseyude pi kik waket ni pi oling'aling'a ng'owa e bugo kaka mano oling'ne. Jolbeno ma Wendo Walter Wino ne owacho ni piny owacho mamalo koro tiyo machiegni kod piny owacho mar kaunti kaachiel kod oganda mamoko ma oting'o kanisano mar Catholic mar chulo pi maler ne oganda
e gwego mawendo. Ipoko bet moromo, tang'eyo ni county government warwa temo matek mondo gin bende gikepi kuonde ma pi dwarore. An bende abiro medo temo kaka mjumbe ka yudo kuma wanyalo nwang'e ber ma wanyalo tudore gi jolik Victoria gi kata gi joma moko mondo wakel pi. Jo Juma, Ramogi TV, Migori. Weche matimore e pinje malibamba, jatend piny Kenya William Ruto ne owuok kawuono kochomo piny ma Kongo e yo makelo kwe kaluwore gi tulo mosebedo e boma mag Goma mayudore e pinyno. Ruto bende jatend riwruog pinje Afrika ma Ugwe osebedo katemo manyo yore makelo kwe kind oganda manie lwenyno. Ndalo manok tok jatend pinje mag Afrika ma Ugwe bedo kod romo ma apoya malandruok ewi lweny madhi nyime e boma ma Goma, Kongo. Jatend pinje mag riwruog pinje ma milambo bende ne oromo malaruok e wachno. Jotend riwruog pinje ma milambo kaachiel kod jotend riwruog pinje Afrika ma Ugwe igeno ni biro bedo gi romo mar kanyakla machiwo siem ne kweth mar M23 mondo ochung lwenyno. Lweny osekelo ywaruok e kind jatend piny Afrika ma milambo Cyril Ramaphosa kod nyawadgi ma Rwanda Paul Kagame. Ka Ramaphosa osebedo ka omako chung ni Paul Kagame ma Rwanda moteno kendo siro kweth mar M23. Sisi tunaomba watuletee amani, hata turudie kule Nzulo, venye inchi hawatoka mwayo, viko na uwa watu, wananyanyasa na watu. Tulikimbia kule jua kuona wanaua wengine, njo na sisi tukejikuta hapa. Kama amani iko, tutarudia kwetu. Akwara mgajwang wa dhinyime kod weche manyien eni bende isewinjo Marsabit e kor juma mokadho. Kawuono mi mosechoki e weche mag siasa moni bende ibenje mago ma onyong'o chunyi e jumani kod kata mana thuolo ma osekalo. Walter Nyamaka kaka pile olosonwa chenro mar Marsabit kendo magi emoikonwa. Rigiji nasema Ikoni bwana cha nobiro nango. Alikuwa anakuja kuangalia osho. Ya Rigiji, Ikoni omosoji nango. Alikuwa anakuja kuangalia osho. Koro sani Western chalonade. Sasa amekuja kwenu Musangarere. Mwimalamu. Ruto. Wachane adier. Kikuyu yetu ni kidogo. Okay. Kwa na vocabulary tunajua Mwadhani Agosho, Moriega, Ngaino Mwega hapo. Si ndio? To kain Western kocha. Wesero Mulembe. Muri Mwoyo. Muri Baramu. Musangarire. Mwami Yesu itsomiwe. Sasa amekuja kwenu Musangarire. Mwimalamu. Jatelo. Omnwane wer moro itudi godo ning'eyo mondo waol. Urogo shwai wa magegania wambararia wambararia we wa magegania. Ruto, wachane adier. Sasa musiturudishe nyuma tena, tutafute dictionary kwa sababu tunasema tumesikia iko ingine sasa inaitwa Komerera. Sasa hiyo hatujajua ni gani hiyo tena. Sasa jameni, siwacha tu tusoe hii ya Mwadhani Agosho na tuendelee mbele. Telo, awinjo ni ichamo mana tama chiel kende. Kuna watu wanaongea mambo ya 1 term, 2 terms, 3 terms. Mimi nataka niwaambie, mimi pale nyuma kuna watu hata hawakufikiria nitakuwa na any term. Kindiki Udukithure wachni beyiego. Yani pia watu wengine wanatutisha huko jana. Ati our job is to make sure William Ruto is a one-term president. That is your objective. Hiyo tu. To bende isewinjo ni nyathi chin be. There was somebody in this office. Today is not here. Now he is giving us ultimatum from funerals. Wawere kodi. Peter Francis Masara. Pinyruoth otimore nade. Pinyruoth polilaro. Okendo roteke kende ema donjo. Wachore ni yedhe nitiere osiptal adier. Osiptal ma Nyamaraga giminyalo yude kende en yedhe mag ukimwi mobe koro ng'ane otieko. Na president mano biro miluongo ni Trump ni owacho ni ok bi. Masara. Nyamita ni kod kwayo. Aya. Nyamita kwane Woodma. Yaruga kwan. Ni waya dongo yeni.
kada wale masara bo le wala wo waya ya ngani ado ngoji adi ya sa che le ado ngoji adi ni adi kama Ochilo Mbuguna yako awinjo ni sani isechako cherori. Sani asechako cherora, aneno shida mar jok manondika. Icherori kure? Kanyocha bigo mbaka gi vijende Oruba kocha. Ma yudo ka nyen moro mosiep na wacho ni ene mosojo Oruba mfuko ne ka jiragana nogwelo kama to tang'o ne ng'ato to dogo duoka yudo kama no. Donge ipimo ni muya? Koro an badagi ni onge ng'ama pim na oxygen. Adira kawa oxygen iru. Sawa. Wach chanjo moro nitiere kaendi. Mimi language inasikia vizuri ni lugha ya kondoo. Kondoo ikilia me naelewa. Ng'ombe ikilia mbo naelewa anasema nini. Na mbuzi pia ikilia nger naelewa hizo lugha zote za mifugo. Hata kuku ikisema kutkut, hiyo yote naelewa. Chanjo mar dhok okelo liet. We apenja ne jalony. Onge gimoro ni dhiang' chanji to ok nyal kuodho. Dhok mosechanjo biro chiep kodheru. Mayo, ikoni livestock siel ang'owa. Dhok mosechanjo biro chiep kodheru. Siel ang'owa. Dhok mosechanjo biro chiep kodheru. Kendo gi ngima ma afya gi beyo faidi. Wach sir ma US cha. Bende koro awinjo ni Trump ong'onyo lwete. Kendo kelo liet. Uhuru Kenyatta wachane wudo ngina. There were some people the other day crying, oh, I don't know, Trump has removed money. He said he's not giving us any more money. Watu wanalia. Why are you crying? It's not your government, it's not your country. Okay, gwenge mag Siaya. Orengo kapinyo lokore to in ga ng'owa. Anya tie. To kamo ya maracho donge piny. To kuna lokora nyawanga. Alokora nyawa. Mago ema sako it kod Walter Nyambaga. Aworo Walter Nyambaga gi jok machanjo dhok kaachiel kod sir mar Donald Trump e piny mar US. Walter ibiro lero wechego maber e tok tent. Riwruok mar jopuonj mbalariany UASU ojiwo ng'anyo mar jopuonj mbalariany mar Technical University of Kenya mosebedo kanie ng'anyo mokawo jumbe adek koro bang' telo mar tiegruok norem chulogi osara, chulo gowi mag bengi kod osuru. Odiochieng' ma kawuono jopuonjre nowinjo chak penj, kata kamano penjgi ne ok odhi nyime bang' jopuonjrego riwore kod jopuonjgi e ng'anyo ma sundo tend skundno mondo ochop dwachgi. Jagoro maduong' ma UASU Constantine Wasonga mane ochopo ka tiegruok okwayo piny owacho mondo ochul jopuonj mbalariany kigin kaka ichulo jotije mag owacho mamoko. Wasonga bende okwayo mondo lok board mar skundno kinde mar riwruok mar lakteche KMPDU kod moko kuom josiasa ywak ni okumba mar thieth mar SHA pod oweyo jo Kenya chien. Wadhi weche mag thieth e kinde mar riwruok mar lakteche KMPDU kod moko kuom josiasa ywak ni okumba mar thieth mar SHA pod oweyo jo Kenya chien, kendo kata mana ute thieth mag level 4, 5 kod 6 ok chiw thieth ne jotuo madok pacho. Josiasa motenore e piny owacho ma Kenya Kwanza to medogo debe ne okumbano kaka otiyo. Josiasa gi manyo loso e lamo mar Priesthood Fellowship Church ma Nairobi koni jotelo ma opogore tiyo gi okumbani e manyo mbulu kuom jopiny. Judith Omondi ni kod mathoth. Dweche hao auchiel nyaka ne okumba manyien mar SHA chak tiyo e pacho ka. Ji ma opogore osebedo ka golo sayo margi e wi okumbani manyien mar thieth. Riwruok mar lakteche KMPDU kawuono kwayo piny owacho mondo miyo yie chiwo thieth ma ji dokie pacho kata outpatient services e ute thieth mag level 4, 5 kod 6 ma ok osebedo ka chiwo thieth ne jotuo madok pacho nyaka ne okumbani chak thieth e pacho ka. As much as the inpatient component of social health authority is working, the bigger part of it, that is the outpatient,
is making many Kenyans to use out-of-pocket expenditures. So it is important that these be relooked so that Kenyans can access care in level 5 hospitals, level 6 hospitals, and even level 4 facilities. Because we have seen, like in Nakuru County, level 5, where they're reporting that in the outpatient setup, because because Kenyans have to pay cash, they have drugs now expiring. So yes, the government must make this social authority work. Ekindeni bende moko kuom jotelo koni okumbani okti kaluwore gi kaka ne osing ne jopiny. Governor ma Trans Nzoia George Natembeya okwayo jatend piny mondo miyo winj jopiny. This thing is not working. Uko na watu ambao kuambii ukweli. Watu wanaenda kwa hospitali, hii insurance is not working. Natembeya bende ywak ni chudo mar SHA ng'ado omenda mathoth mar jotich ka tich mitiyo to tin ma okalo. SHA deko kod omenda magute thieth bang' chiwo thieth ni jotuo. Mimi nilikuwa nalipa 1,750 nikikuwa RC kwa mwezi. Saa hizi nalipa kwa SHA nalipa 30,000. Lakini uzuri wake mimi sioni. Kama county tunadai SHA 263 million in refunds. Tutadua wadau namna gani kama tunatumia fedha na hii SHA haiwezi kufund watu. Kata kamano jood bura mag Kenya Kwanza to kwedo weche gi ma okalo ka gikoni mago gin josiasa masero ombulu kowuok kuom jopiny. Kuna wale wanasiasa lazima wawe na kitu ya kuelezea wa Kenya, kuwashoshea wale ambaye badala ya kuona Kenya ni nchi ambayo tunataka kwenda pamoja, wanaona tu vile matamshi yao yatakuwa ni ya kuhakisha moto kwa wananchi. Ni mfumo ambao unawafaidi wananchi kule mashinani, hasa wale ambao wako na bili kubwa kubwa, na tumekuwa tukipata hadi testimonies za hawa wananchi ambao wamesaidika na wamenufaika kupitia kwa hisha. Kwa hivyo ikiwa kiongozi yeyote ataweza kutumia maendeleo kuyakemea hivi kwamba mwananchi ndio atakweza kuumia, huu ni wakati wa kubuni na kufanya kazi. Nyakasani kaluwore kod piny owacho maromo ji milion 8 osendikore kod SHA ka ute thieth 8,700 osendikore mar chiwo thieth kod okumbani mar SHA. Judith Omondi, Ramogi TV. Koromogi tok report ma Judith Omondi kotenore kod weche mag thieth to kod okuma mag thieth wakawo godo yo kikidhi mabor pod wantiere kod mathoth moikoni e chenro ma migago. Patapata nilipata kwa besti yangu, alinitumia link kwa WhatsApp, akaniambia jaribu uone kama utaomoka na mbugi. Niliingia nikapata iko na aviator na najua napenda aviator sana, nikaekelea both sides, nikatoa cash out ya kwanza ikiwa 8k. Besti yangu akanitatua hapo nje, nikaacha simu hapo. Kurudi ndio nilipata hii nyingine imeenda sana. Cash out nikaona pata 685. Nilikuwa na watu wengi kwa shule, nitawalipia fees, alafu hiyo maneno mengine nitafanya tu kidogo kidogo. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Machigni nyakoromonga juange chenro mar Goma Owake. Wok ticha kelo ni mix bokwe. Ekaito tichario. Reggae Owake, yani tunaongea na Majar Rastafara. Alafu ticha dek na kwa mwaka juang akelo ni mana yani ngeni baka giwasani ticha ngwene is kama nene yani kitambo zama za kale. Alafu Friday si unajua tu Friday tunafanya namna hii kwa mwaka juang Friday supu zo wake sapara kidaka faga beach na kasafaga rio kod an PDG Papa Vic yani ukipenda mzee kijana. Ma oken mana sigand hera. Donge wan wabiro timo arus. Sama chuny mokuyo ketho ngima ng'ato. Waromo kamae kendo afanyo ne jaod nyamino matin. Hera mane okwe tim andhoga kod weche mopondo. I'm sorry. Ang'o momiyo in wuonda kamae? Mano ok nyal bedo hera. Hera chako dongo e kind ji ariyo mana ni mondo temgi gi pek mar gik ma gisekaloe. Ne won Prince Raj. Ang'o momiyo okidwa yie? E kind piem mar gombo duong' kod makruok gi joot. Chema ni mula tibo neno gimana bro timoni. Nyaka ng'ato tim yiero.
yiero manyalo loko tiend hera. Choti Sardani, wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Explore the Holy Land this Easter na View Travel. Embark on a 6-day Jordan adventure. Celebrate Easter Sunday Mass at Jesus Baptism Site, Mount Nebo, where Moses saw the Promised Land. Explore ancient Petra, tour Amman City and the City of Mosaics, and stargaze in Wadi Rum's enchanting night sky. All these and more starting from $1,490 per person sharing. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Radio Ramogi, Karchun Jaluo. Radio Ramogi. Chiegni weche mag tuke morne Joko Galo nikech joloch lig maduong'